Jokanyanam wabiro gi live stream studio. Ung'eyo ni wan gi producers mang'eny. To producers mek joluo ng'eny zaidi. Lakini kawuono wadwa dhi e studio moro achiel miluongo nade? Live stream studio. Wan gi productions mang'eny kaka Ohangla, Jorumba, Gospel, Mondune. One Utawala studio, one of the studios Maji ong'eyo. One moro kaka TSL studio. Okawuono, one bio live stream studio. Kayole Junction. What do mondo ji wani ji gi kama timre live stream studio. Donc Kayole Junction, gin thumbe modhi kuro. Joluo mag joluo. Machon. Yes. Wan nyaka upcoming artist mabiro. Jothumbe mag joluo mabiro. Koro kawuono wadhi live stream studio wawinj producer. Mosebed ko record production mare dhi nade nikech yanti ng'ena ng'eyo ga mana ng'ata chiel mawero ni paro ga nyaso baba intere production ero wadonjo wadhi mondo wadhi wawinjie to ja live dream studio wacho nang'o. Karibu live stream studio. Jadi ya hapa. Wado join nimepromote. Wado join internet producer wacha. To baba tuko na Hey! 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 And come on. Video gitu, baby aja. Lihat. Rakyat gini. Ai, Eriko, tokuacha kawuono. Wachaka ni mondo wabija kitoja live studio tawacho nang'o. Wapunguza sauti. Tuoke mana producer producer. Aneno kanya sauti mung'onu lichimwaka kunu mubiro. Wabiro wachopo. Sawago ne Nyasaye. Yes. Kamano. Yes. Tutotege mokuongo en mana lamo Nyasaye. Nyaka waketi Nyasaye mbele. Kore ka waketi gikwa mamoko. Yes. Donge kamano. Yes. To aparo nunu uyudo e channel mar Masco 254. Jokanyanam. Yudwa kawuono wantie live stream studios to kae makuko kama thumbe joluo wuoke. Tawacho nuni ya kete manaka. Kikido ngiri kanyo kata matin. Beda kanyo. To producer, koro wachake manaka. Nyiswa live dream studio enang'o? Okay. Live dream studio en achiel kuom studio mag joluo mane wachako. Mondo wa promote go wasanii ma piny to gima bendo seng'ere at least waket usanii wane odhi mbele to wawinj maber. To production sani king'yo production mar mek joluo chon ne production ng'eny sana. To kendo tie ndalo moro mane production obiro mor lal to wasanii be waneno kobiro kendo mor lal. Kendo waneno ka production duogo to wayudo thumbe miugolo gin thumbe mochomo kanyo to joluo dwaro thumbe gi production no dhi kanyo.
Okay, production e gima watimo ni. Nitie harakati mane production olal kabisa. As in niyudo ka production ok olal ga to olal matis to ok olal kabisa nikech production en msanii. Sama msanii dwa golo thumbe tiyudo ni nyaka oti gi fedha. To samoro yor fedha odhi olal. Koro iyudo ka production mari olal. As in entiere lakini oling. Ok onyal lal mokwamo modhi kabisa. Entiere lakini oling nikech wasanii nitie ma samoro itemo dwar kaka kamineno wadaki Nairobi ka yore dwar ng'eny. Itemo iwuok okinyi dhi manyo to samoro ikoso ichak iduogo chunyi ok tho. Koro samoro ka nidhi bimanyo mok iyudo mondo idhi timgo production chunyi owe tho. Pod kinyi ichak idhi ichak iyudo. Mano kelo e penjo moro. Does it mean ni wasanii mek joluo struggle sana mondo girekod thumbe mek joluo nikech gionge pesa? Yeah, anyalo wacho ni was struggle because music is a business. Yes. Yeah, even production is a business. Koro sama msanii struggle mondo gol thum, iyudo ni nyaka oti matek mondo i-release ne thum maber, kata mondo itim ne production maber. Sama utiyo matek momanyo pesa mokelo, ibet itimne tich maler, ma kata ka owuok oko ka, motero kata mane e radio stations, to nyaka go thum. At least kata en owuon, owinjo ka en gi teko ni kara gira manya golo ni kara ober. To ok okonye kende. Gima ogolo no kamit, to konyo go nyaka jomoko. Yeah. Ang'o miparo ni joluo mang'eny ok support thumbe mek joluo e social media because ng'eny gi tin sana e social media. Tiyudo ni wanyalo kwano jothumbe kata mana 5 ma wang'eyo ma trend sana e social media, mok wanyal luongo nying-gi sani, lakini wayudo ni joluo nigi thumbe mang'eny zaidi kaka production ang'e ni nitie upcoming mang'eny. What is the problem mamiyo gigi timore? Ma upcoming gi ok giyudre yani seche madwarre. Exactly. Gin gi challenges ma. Shida ma wan go e industry mar production to gi industry mar wasanii ma piny. Sama ng'ato wa piny pod onge go ng'ama ong'eyo onge. To ibiro yudo ni ng'ama ong'eyo mana producer modhire no kende mong'eyo. To gi jok ma samoro miye support mathin, ma achiel kuom gin family moae kata family mamage. Jomoko nono ok ong'eye. But changamoto bedo nikech oonge pesa, samoro kobiro kata ir producer to oting'o fedha matin. To iyudo ka producer nyalo nyise ni tem ichor lweti ka chap. Work too hard mondo itimri nade mondo ichop target ma wadwaro mondo igol tu. Mo struggle sana mondo. Iyudo ko struggle ma kapo ni nitie support monyalo yudo from jowa ma joluo ma samoro jomoko ni oko, samoro jomoko be wan ge Kenya waka, samoro jotie joluo ma bende ni kode. Miuru kijana support mondo wuoki. Samo wuok producer tiyo maler kapo ni embende ichule maber. To ka ok ichule maber tiyudo ka producer ok otini maber kaka ni dwaro nikech odenyo. To adieri ka ng'ato denyo, both producer gi msanii kudenyo ute, tich ok tire. To kapo ni uyieng', tich tiyore maler nikech at the end of the day, producer yudo kaka ang' odhi oket kata mana mogo moro e mesa. Wayamaki mana ka. Exactly. Nitiere ndalo moko ma weche nowuok mang'eny e dhoji. Ni wasanii mek joluo struggle sana mondo gin gi talent. To kendo talent gi nyiewo sana. Lakini mondo wuok piny mondo bi malo bet matek. To nowachore ni wasanii moko mek joluo samoro temo maka temo tamre to gitiyo gi means moko maricho mag dwaro pesa. Kaka dhi dwaro yedhe makonyogi biro malo, kaka dwaro gik moko kaka konyruok kuom jok moko ma ibiyudo ni at the end of the day girumo marach. Jomoko dhi manyo kata sugar mami mondo support gi. Manyo gi yani gik moko ma ok magala mondo mi giyud kaka gitimo. Be report ni osebiro iri? Okay, report bila ni wang'eyo, ok en gima wakia. Wang'eyo. To gima kelo gigi chopo ga e kiwango ma samoro gichope kamano en ga ni koso mar fedha. Sama msanii osekoso fedha, to talent en go. Kendo adieri kobiro e studio, tineno ka ng'ani dwa wer maber, kata ower maber, but onge pesa. Koro yudo ni biro chune mondo odhi omany sugar mami moro, kata biro chune mondo mi either ka en tich matek, to dhi ogom jengo mondo oyud pesa cha.
to ka kamano to biro chune ni olam Nyasaye moro makando tiende ni dhira juoke moro mondo at least olos ne yor nweng'o mondo mi at least oyud pesa cha obigi production iwinjo koro mane makelo ga msanii kata en gi talent tiyudo ka talent mare ok nyal dhi mbele nikech wan joluo wa ma support wa odich gi ng'ama oseng'ere ok odich gi upcoming artist ma samoro pok igolo thumi pok owinji to onego bed ni mondo giwinjwa at least wajoluo kata wasanii matindo walos social media ibedo e group kata kapod ok igolo thum kata achiel ti nyaka ing'eri gi ji nyisgi an be an artist tumbega atimo magi ma kata ka in e jajawa to bede jajawa to ka in jawer to bede jawer kata ka jaongeng'o jaongeng'o but gimoro bende kethonwa kaka wasanii iyudo ni msanii ma pod tin join band mar ng'ato ibiri ndike in dos mare ugo kod kanyo kore ma chandruok wuokega biro yudo ka tumugo maber kendo neno kaka samoro ka ud stage tu perform maber tengo bende wuok fedha moro bende at least ka kiny thum rumo to kiny noyude alufune moro motimore na modok e ot koro koseyudo ni kiche cha mane kaka en te bende ochako wacho ni koro en jathum bende otugore gi wendege moko magalagala koro we band koro en oneno kodhi go dalane en koro loso ba idhi go dalani kapok omiyi go ahead exactly to sama ng'ani dhi go dalane kandalo pok ochopo oonge gimoro oonge keyboard oonge ajawa oonge bul oonge mic to gi bidhaa mamoko madwarore e yor usanii gigi te oonge go idwa ni gikonyre mapiyo to gidwar process koro magi gik makelo ka ng'ato bende ka koro osebedo gi gombo to wacho ni ambe koro aseromo go dalana nikech nyagocho gi ng'ane to nyaneno ka ng'ane yudo pesa maber to pesa cha be onego bed nayude koro miyo wuok to timo gir bilano to tok kosetime koro ka koro chako yudo ka koro ngima tek changamoto bedo mang'eny to dok be ok onyal kata manyao oyudo matis cha koro onge go koro biro chune nikech kaka nyo en msanii to sami sebedo msanii in celeb nitie joma neni mabeyo nitie customer mamagwa mabe samoro nobiro kuonde mwagoche gin e club kacha cha nitie kaka gineni kaka bende sama igo thumi ka ing'ama gima nisomo no e gima itimo no nyaka iket doido mang'eny koro sami timo doido ni cha tiyudo ka jok mabe ni piny mawuochi ka bende moro to kanyo ma wang' namba chiwore ni an ting'e ni mora gi gima kama dware ni mondo wang' nwanere kando to mane kama koro ang'eyo ka namba osechiwore to kiny osewe band en koro gama duong' koro oyudo nyasuga mamine moro koro odhi opango ne ot en gi ego yes odwaro ufalme to odwaro process yes and yet usanii is a process is a very big usanii nyaka struggle kiwuok piny kiidho mondo ing'e gimoro ka gimoro ok inyal bedo jawer ka ok igo ongeng'o ok inyal bedo jawer ka ok iga ajawa ok inyal bedo jawer ka ok isomo drum set ok inyal bedo jawer ka drum set keyboard ok ing'e ni keyboard no to ringo nang'o nitie spirit miwuok go e band eka koro imigo ahead ni koro wuogi koro joluo luongo ni juogi kokikawo juogi cha tidhi kendi tiyudo ka onge to mane kama koro iyudo ka ng'ato onge juok thum and yet odwa nogo thum koro ibiro yudo ka gik mowero ochochni wawuoye juogi ji message wawuoye juogi king'iyo wasanii mek bongo kaka Diamond wadugo wang'iyo msanii moro kaka Ali Kiba wadugo wakawo msanii mar bongo kaka wadugo Kenya wakawo Bahati wakawo Otile Brown kiduoge thumbe dholuo tiyudo ni thumbe joluo olirore mayom igo gi maler makikawo bongo tiketo thumbe jaluo ka tiyudo ni producers otiyo tich matek e keto thumbegi mondo obed thumbe mamoro ji nikech waseneno ka kolabo mek joluo koro biro malo sana to kata video magigolo gin video maler nikech waneno ni ka ng'ato ogolo thum gi msanii mar bongo ten jaluo tiyudo ni thum cha yudo views mang'eny sana to kiyudo ka jaluo golo thum maler to gole thumb joluo
to kendo wan joluo ok waket views mek ng'ani obed mang'eny. Iparo ni joluo emok support music cultural system marwa koso wan wahero gik ma oko sana? Okay, gima wanyalo wacho ok en kata joluo kende. E Kenya waka wahero thumbe jo oko moingo thumbe jo Kenya. Nikech inyalo yudo ni ja Kenya struggle mondo gol thum kendo struggle en gi lyrics mabeyo kabisa, messages ma clean ma kata ka iwinjo thum ja oko miwinjo cha tibiri winjo thum ma ja Kenya waduku tiwinjo ka ng'owa thum ni mit. Lakini walak gimiluongo ni support. Nikech ok wada support jo Kenya wa ber mondo mi kadonjo YouTube tami ja Tanzania kata ja Uganda. Lakini ja Kenya wa kata kadho tinene ni mato donge otieno kata onyango mabudi ng'ane ma jogolo thum mar wangla kadhe aigno. Mano mino ni ya wajosunga ok waherore to wabede uru joma oherore. Owangla sani waketo owangla nie budget mamalo kendo owangla sani wagolo ma clean. Owangla oidho nengo. Ok en owangla mane wago chon. Kendo sani koro ok en mar joluo. Sani ok en mar joluo. Sani wan go owangla rumba. Wan gi owangla gospel. Wan gi owangla gengetong. Owangla gengetong. Mano manyien. Ya. Owangla to wan go owangla ma obiro kaka hip hop. Owangla bedo sani wa twist mang'eny. Iya, what twist mondo at least ndadho. What ndadho mag owangla obed malo. Makata ka watiyo matek. Ok wadende. En gima watiyo matek mondo mi waket kiwango mar owangla odhi malo. Rhythms ma kelo ji opogore. To wabiro gi rhythm nyaka mane machon. Iwinjo. Mwaluongo ni afrobenga. Afrobenga. Ne gin benga mane machon. Mane kwere wa ugolo kata mana wuone wa ng'ato kaka Kolela Omore gini Uchieng Kabasele gini koro watimo ne gikawa mogi gini to gi wuora mowito rigo iwinja ne wan gi ji mang'eny polo kwa jasolo gini ji ne ng'eny mane go benga koro watemo create gimiluongo nang'owa weche mane giwero mane manyachon messages mane mamit kaka ne ginyalo dudo kata dengo nyiwa mane machon mane yudo ka ng'ato kochako wero ng'ato kaka Kolela ka thumbe noketo to kane poni ni yuoro thum to Nyasaye ogwedhi gi wendo mogogoke ka to Kolela wer kotieko wendo owinjo kochako nuo wendo winjo gimidwaro kata ni kata ng'o ni an adwaro to pod aluor wendo winjo weche ma Kolela wacho te kaeto en emo amua penjo moro machielo apenjo niya nitiere kaka jothumbe nitie moko man gi message to nitie jomoko ma onge message. Koro man gi message gi aneno ga kata ndalo moro machon cha jothumbe ne gi message maber ma buma ma kata sani pod kiketo tiwinjo ka message nitie to nitie moko ma onge gi message giwera wera koro ka ere kaka oripo be ni nyalo nyise kata jathum moro kata kodwa golo thum oripo golo thum mane man gi message kose mora moripo be ni bire to be joluo dwaro thumbe machal nade. Gima nyalo wacho kuom wasani complain wuok kuom wasani nikech yudo ka msanii nigi wer maber kendo adiro kawo time mobed piny mondiko thum. Wan gi jandik thum to wan gi jawer onyalo ndiko to kia wero to wan gi ng'ama nyalo ndiko to wero wendo nyalo teka wan gi ng'at ma en okia totally onyiewo thum mosendiki kaeto ipuonjeri gini gi wer kama koro kodhi mosewere to en koro wacho ni en msanii en koro kodala ne en koro en msanii to kia onge thum kata achiel mosendiki to iluongo ni nuona kanyo idhi goyo dala pod ikia inyiewo wang'eny kod industry both benga gi rumba nyaka go owangla even gospel koro monyiewo thumni ikete kanyo nikech wadwaro pesa because those people they need money gitimo gigi because of money nikech oneno opima odwaro pimre kata go Pijalelo odwaro pimre kata gi Prince Inda odwaro pimre gi Joyman
nikech oneno ka joiman ka go thum to make kendo ji pong' to kong'e ni sama ne jowa ma jowangla matindo ma koro wuok koro ng'ere gi negi a kanye mano wanyalo wacho ni nitie duogi mar miriambo duogi ma wuondi ni nyalo jowagi no struggle kendo samoro ne yudo ka ng'ato ne gocho gi wadgi to nonindo nyaka kech mak mana ni ne en gi geno ni mbele ka to biro faulu koro tok kinda manotimo tino miyo chamo lemo omiyo wamiyo wasanii ma piny giti matek giwe tugore ionge thum tidhi studio wan kaka producers wan gi tich matek nikech loso thum ok yot gik mineno wagogi ok yot en kinda gi orruok to maduong' ne mago te ng'e Nyasaye nyaka ing'e ni gigi duto kata kwatimogi Nyasaye momiyo wateko to Nyasaye ema miyo watimo gigi penjo moro machielo even kata msanii sama owuok e ode kodhi studio lam Nyasaye but wabedo gi tich matek nikech ng'ato nyonindo ka kong'o to kinyi tiyo gokinyi ni en odhi studio ka ng'ato chopo e studio omer gimodwa wero kia imiye beat inyise ni baba koro donje mic okadho beat koro yudo ka ng'ani ok owe gi gini nikech mokwongo ni ok otimo gimiluongo ni zoezi practice ok otim en kower ka ng'ama jakwath oliya liya kuchecho to wer en oneno no ber gini dwaro kinda to gini dwaro practice ma kata kiloso ni beat one producers ndio wan loso ni beat lakini even in iwuon manye nya keyboard migocho gago kata ma sama idwa yawo band ni kata sama korido dhi gudo thumno timi gimiluongo ni zoezi imanyo ja keyboard emomiyo ni wacho gimoro ni kapok ichako dware group moro kata mar band imak rigo yes mondo at least ikacha ibed ng'ama otegno ijiwri to nitie gima ikia ma ng'ato ng'eyo kama ji nitiere ji orewe ji puonjogi nitie samoro iweroga to nitie sauti moro miwerega go mok donji to wadu biro puonji ni baba kanyo tidhi marach time kama to itime kama sama itimeno to iyudo ka koro ber to mano ema wang' miyo ka koro ibiro e production ka to wambe wan gi chikewa maka ma be nyaka iluw kech ok wahero ni wagolo thumbe maricho iparo ni jothumbe mek joluo ma sani winjore sani kaka Musa wan gi Prince Inda wan gi Fred Jakadongo iparo ni negi wuoka koso negi kalo kamoro mondo gichop kuma gintiere kawuono wasanii mokwanogi Fred Jakadongo Elisha Tutu Prince Inda Joyman Musa Jakadala Opija Lelo Ema Jalamo to gi nyiwa kaka manose nindo Lady Murini to gi ma nyiwa masadi ma waneno ka gilaro kwin masani mona neno ka wuok ni shiko iluonge nango shiko Nyakisumo shiko Nyakisumo obiro onego wadware shiko those people they have talent kendo sama negi mondo sani koro gimere meta kata mondo ging'ere kaka ging'ere no ok ne gikadho kama yot ne gikadho kama tek and sacrifice samoro yudo ka ng'ato dhako odhiero weyi nikech idonje usani to gima in go bende onge samoro to tami chulo idhi dak gi wadu samoro ngima olemi ayi miringi dok dala lakini kinda biro miyo dala midoke cha ibiro duogo ibiro struggle dala tibiro duogo sami biro duogo cha ibiro chung sami chung to target mari gi Nyasaye milamo tinyiso Jehova ni Jehova adwa ni mondo achop kaka ng'ane ibiro chopo mana kiketo ne Nyasaye to ka ok iketo ne Nyasaye wachno idwa ni tim gicha to nitie Jehova moro milamo kando mopogore gi Nyasaye ma wang'eyo kama idhi e onge ibiro rumo kama tiang' mako kudhi to walo ni to chako si tema penjo niya e kind jo thumbe nitie thumbe moko ma ng'ato golo thum ka yani video wawuo about video ng'ato golo video ma samoro kinya neno gi janyuol to ng'ato golo video moro maber koro ka ere e kind jogi
ang'o minyalo nyisogi mondo mi gini obed maber content ma gimiyo. So gima nyalo wacho e wasanii mago thum sami dwa golo video wan gi gimiluongo ni director. Sama i shoot video ni ng'ama directi onego bed ni directi e yo maber nikech wer midwa golono igole mondo ji owinje tigole mondo at least ibende yude sukachi moro. Koro ng'ama directi ma sami golo ni video onego bed ni onyisi gik monego bed ni irwako kuonde monego bed ni igole thum joma onego bed ni igolo thum nikech target mari ok apar kigolo ne ojende thum ojende kende midwa ni owinje idwa nyaka joma dongo kaluwore gi puonj ma bende ikete iye kanyo ma bende idwa ni mondo ji owinji. But iyudo ka walak gini nikech ang'owa ng'ato neno ni ka wang'a keto ng'ama orwako kandho to ni mano ok bidhi ok abi uso gini adwa mana jok ma orwakore ma dendgi nenogi ni mane ma koro nyalo dhi iwinju. Thum kigoyo Nyasaye ema miyi ng'uono to teko mineni wergono be mano be Nyasaye ema miyi ma bende kowach ni chul to ok dichul ma kata video mineni dwa golono Nyasaye be momiyi pesano. To mano kila e penjo moro Iwinja king'iyo videos wa machon ndalo mane wagolo video kaka video mar mek Omondi Long Lilo gini video mek Tony Nyadundo gini video mek ng'ane ne gini Queen Babito ne nitiere touch moro mar Luo Nyanza ninyalo neno ka wagolo cultures kaka ute mwadake ne neno ninyalo neno ute lum gima ng'ato rwako kondo mek joluo mane Luanda Magere gini tiyogo ka pien dhok ka. Iparo ni video mwagolo kawuono mwagolo video ma digital standard gi ok ine ka gimayowa touch machon gimayo yes. Nikech koro obiro ka bongo to wero dholuo lakini ogolo sura cha. Wanyalo kete music masani e kategori machielo ni wan gi gik man machon mane wagogo thum machon mane wanyiso go kit oganda Luo kit nyikwa Ramogi to kuom kawuono mayudo ni wazungu puonjowa gik magalagala ma ok wane kama giterowa nikech wawe kitwa to wabiro kido moro machielo madwa ni mondo nena adwa ni ka wang'a wuotho oko ka to ung'eyo ni mae e Felly mar live dream kata mae ochieng' kata mae otieno. Gima nyalo advice go ji bilagi waore mus mondo mi Nyasaye oti tije. Nyasaye kotiyo tije to ka oketi celeb tibiro ng'eri ibiro ng'eri ma ji odagi oyie tibiro ng'eri to wawe timo gik moko mar ochalo signature mari ma ibe in gi nangani moro matin mirwakoga ma mane makirwako tidwa ni mondo ji ong'erigo to ka ok irwake to koro ji kia ine nikech ibiro penjo to ng'ane ma wang'i stage to ok waneno cha erego kara entie lakini orwako nanga machielo ok en ma ji dwaro ok en ma ji dwaro ka. So mar ariyo bende fans masani ji ohero gik ma mamako wang' wawe gik moko mane madongo kaka pien kwach gi pien kiang'o mane warwako gi gugute madongo wawe utamaduni machon ka wakelo gini e industry masani ohangla en ohangla moidho ok en ohangla mane manyachon mane wago digital ma is a digital ok wan gi pien kwach machon cha pien kwach pien ng'echno kata kotiyo sani kata kotiyo sani tibiro winjo ka sauti moywakgo ok en maning'echa walose wadudo iye mwamiye weche moko mamit mondo miyo okele fashion masani. Mano koro iluonge nang'o? Fashion ka in gi mano in ng'echno ikechi to in gi piano to in gi bunde ka mano koro iluongo nang'o? En ohangla mane? Ma ohangla wan gi old model to wan gi new model ohangla ma industry ma kawuono ne ineno kigo ohangla igo keyboard adek keyboard adek chon wagoye achiel igo keyboard achiel oduogo ariyo to gimomiyo nigoye achiel ne wan gi joma nyalo go keyboard ndiyo
lakini ne pod ok wafwenyo system mar ni to kara wangla inyalo miel kata keyboard ni kare inyalo miel. Koro system ni kane wafwenye to wayudo ni kara lwedo matiyo kaka lwedo ariyo ma mago main to mago base ni. Wayudo ka kara nitiere kara wan gi joma be wanyamedo ma bende yudo ka koro kigo base. Koro ka in main to in go ka main ni midilgo kai to wadu machielo bende wango yude mogo we ogo base. Kai to wan gi wadu ma be machielo koro wapogo mogo wadu ma be machielo ma bende yudo ni embe nyaka wango yude moke moro en waketi koro luwo thum en koro sama go main to ngacha go base to nitie thum iluwe yaw yeko chabe koro thum chika ko dori losi yudo ka koro jogi nyaka gibed ji adek gichiele gi nyanya gi kachumbari gi medo gi gine bagi yani mit mara alia koro yudo ka koro owangla koro wuok e old model mane entiere mane keyboard en achiel ma bende samoro moko ne onge keyboard. Koro kawuono wakele keyboard kawuono wakele nyaka drum set ma sama igoye adier kama wangla ywake we omera donji mose wadonj koro wadonj Life Dream Studio koro Life Dream Studio ka in gi wasani mose record ka wasani wan go mang'eny gin koro kaka wasani mage makoro wategemea ni bire industry makoro prepare kaka producer Felly Engineer. Koro wan gi wasani mabende oseit mabende oselimo waka to wan gi wasani mabe pok oit ma wan ma koro wadwa ni wajorgi wagologi ikelogi malo. Koro yudo ni yani wasani moseit achiel kuom gik mwanyalo tajoni wan gi Boss Wood Nyasembo. Temnoa. Boss Wood Nyasembo. Temnoa Boss Wood Nyasembo. Magi jok mose hit mabiro. Magi jok ma wagolo. Watemgi. Ma tumbe gi wan go ka ma sami go tume. Mamiele maraka. Ma wadwa mielo. Wacho ni luonge nang'o? Boss Wood Nyasembo. Boss Wood Nyasembo. Kete manaka. Aparo ni commit. Waluongo Boss Wood Nyasembo. Kete manago yongolo nyathi ugenya. Chako bajo. Apano wero ga giri buon. Ochako mana kamano. Kitu kipya ndani ya Life Dream Studios Nairobi. Chukua hiyo. Wapi ni jeshi? Felly Engineer. Awinjo kod pake neno wad gorembe. Wad gorembe. Mano nyaka wadware mondo wabed gi interview mondo wang'e ni ang'o matimore momiyo ochopo kuma entie. Miwa ng'at moro. Mar ariyo kendo ma sani ma wan go machielo wan gi upcoming artist ma bende pod koka wuok piny ma wajologi mondo giwuogi. Mokwongo wan gi ng'ato ni Jose Mnoma. Yani Jose to kendene Mnoma. Temnoa. Jose Mnoma. So Jose Mnoma wero nyako moro ni Tina. Tina ni ajaluo. Winje koro. Winje. Wawinjo Jose Mnoma Tina. Kete mana kanyo. Kiki wuok. Winje mjawaya. Wijwaya. Life Dream Studio. Yes. Ndani ya Life Dream Studio. Felly Engineer. CEO. Mino nyango wachake ndungana. Mino nyango wachake ndungana. Sane. Inaende. Aya, Life Dream Studio kuom sani nitie jothumbe manyochwa sain matiyogo ka ma wan gi wuoyi ma pod tin kabisa miluongo ni Kayumba Zak. Thumbe ne mit kabisa kendo wuoyi ma piny but
Ude mubro winjo thumbe ubro nyiso no omit koso ok ober winja. But one an kaka producer omit na nikech sama tiyo to tiyo gima ber na gi chuny maler mondo mi sama owuok oko ka jopenj no aka ngama bi winje modonje ite bendo winje ni to ber. Wan gi wuoyi mabe pod tin iluonge na Miss Wood Nyaera winjo. Wan gi wuoyi mabe pod tin mabende temo kabisa iluongo na Fel Nyakwaro Njiro iwinjo Nyakwaro Njiro thumbe ne mit kabisa. Wan gi bwana mabende iluongo wuoyi mabe pod tin matiyo matek kabisa kendo asol iluongo na Boy Mofaya iwinjo Boy Mofaya gina sega winje matin mo fire ni teka wan gi wuoyi mabende tiyo matek kendo band motiye band chani malo ok abi wacho nyinge lakini band chani malo iluongo ni Vini Jakager Vini Jakager wuoyi ma pod tin mago thum ba Vini go thum kwa wacho jok mago thum ato Vini go thum mane gima nyacho ni Vini to go thum inyalo bet kode ka Vini chawinjo kidendo Vini Jakager ok anyal koso nikech en sani ma bende agole oko ya Vini Jakager en wuoyi ma pod tin. Aya, wangi wuoyi mabe na tajo duka nyinu na Fel Nyakwaro Njiro be ni mako matin wuoyi mago thum ma ok yot kama go thum no wuoyi no ochap ni kabisa kendo wuoyi ma struggle jajua kali wadwa winje Fel Nyakwaro Njiro kodwa kelo ni nyingi kete mana tajo Fel Nyakwaro Njiro Fel Nyakwaro Njiro Udro Mayo Nyakwaro Njiro jogi chuna nusugo Noe producer jogi chuna na temano Feli magi jok mokelo nu Olosogonagi Strategy for you. Felly Engineer live dream studio wangi climax ma omera gik mabeyo yudre climax mara Fel Nyakwaro Njiro Mano Felly Engineer Bwana tumna pokoroma Ngeni wakolo nyaka kofia kai koro wa Wakati konyi hiyo siyapana ini pori ni nika Ibito kwa ima owo kude ndani ya
Live Dream Koro wawinjo ka thumbe nitiere kama beyo sana. To en mana ni nikech joluo pok ong'eyo kuonde ma thumbe wawuoke. Emomiyo kawuono wawuotho Live Dream Studio mondo wanyisu kuonde ma thumbe mabeyo mek joluo. Joma loso thumbe gi jikon, ma waluongo ni jikon, kuma itede ikete chumbi. Biluwe kachumbari. Bichak iluwe mudhari. Giluwe mudhari sana. Mudhari. Wan kendo wan gi jothumbe mamoko. Wasani mosewuok kang'eny ok anyal kwano gi te. Wan gi ng'ato ne Peter Kowino. Peter Kowino go thum. Ok owuoyi matugo. Owuoyi mago koni gi koni lakini ogo thum. Iluongo no Peter Kowino wang' chando wich dhiang'. Winjo gi iti gima Peter Kowino timo. Wang' chando wich mara koni mara kocha. Engineer, kwa winjo thumbeni to ntiere ndadhu moro mabiro samo chako cha. Ntiere identity ei thum cha. Nikech wasewinjo thumbe adek koro. Kochakre tinyalo winjo gimoro gimabor. Ming'e ni ma to thum mowuok Live Dream Studio. En ang'o mantie ei thumbeni? Okay, thum. Gima make sure kaka producer. Wan gi producers mamoko, mabende moko inga gi teko. To e kiwango mantie, I make sure ni Live Dream Studio sama thum wuoke, waketo ne gimiluongo ni signature. Manyiso ni mawuok Live Dream Studio. Nikech ka ok waketo, to ok ibi ng'eyo ni thum ni to kanye. Ng'ama ogoye. To mane kama wadware comments. Nikech sama Live Dream otiyo matek, mogolo ne msanii thum. At least kidonjo page marwa mar Live Dream, ki like miwa comment ni baba utiyo matek kata pod ok utiyo matek. Miwa comment. Sami miwa comment to ber na nikech bro nyisa kama wuoche pod diago. To ko subscribe be. Exactly. Subscribe. Koro kanye ma bro miyo waketo gimiluongo ni signature mar Live Dream. Masama thum ochako, to nyaka iwinj ka nyadendi moro. Live Dream Studio. Meet Producer mwachako. Oh yes. Live Dream Studio. Ka nyadendi moro wacho ni Live Dream Studio. Mano manyiso ni gino wa Live Dream Studio. To kata ka pod owuok e studio machielo, to studio moro cha bende gi nyinge. Ibiro winjo ka ebe oluongo mare. Biro nyisi ni okay to kara kae emo nego adhiye. To kwang'iyo thumbe mawuok Live Dream Studio. Labda nitiere jok moko mapenjo ni production ni thumbe ne mora. Anyalo dwaro winjo thumbe gi nade. Wasanii ma in go. Gibedo manage gi Live Dream Studios koso gin managers. Live Dream Studio kuom sani. Nitie jothumbe manyochwa sign matiyogo ka. Ma wan gi wuoyi mapod tin kabisa. Miluongo ni Kayumba Zak. Thumbe ne mit kabisa kendo wuoyi ma piny. But une mubro winjo thumbe ubro nyiso no mit koso ok ber. Winja. But an kaka producer omit na nikech sama tiyo to tiyo gima ber na gi chuny maler. Mondo mi sama owuok oko ka. Jo pejno aka. Ng'ama bi winje modonjo ite. Bendo winje ni to ber. Wan gi wuoyi mabe pod tin
iluonge na Misi Wood Nyaera. Iwinjo. Wan gi wuoyi mabe pod tin mabende temo kabisa. Iluongo na Fel. Nyakwaro Njiro. Iwinjo. Nyakwaro Njiro. Thumbe ne mit kabisa. Wan gi bwana mabende iluongo wuoyi mabe pod tin matiyo matek kabisa kendo asol iluongo na Boy Mofire. Iwinjo. Boy Mofire. Gina sega winje matin ni Mofire ni. Teka wan gi wuoyi mabende tiyo matek kendo band motiye band chani malo. Ok abi wacho nyinge lakini band chani malo. Iluongo ni Vini Jakager. Vini Jakager. Wuoyi ma pod tin ma go thum. Ba Vini go thum. Kwa wacho jok ma go thum. Ato Vini go thum. Mane gima nyacho ni Vini to go thum. Inyalo bet kode ka. Vini Jakager. Ok anyal koso nikech en sani ma bende agole oko. Ya. Vini Jakager en wuoyi ma pod tin. Felly Engineer. Aya, wan gi wuoyi mabe na tajo duka nyinu na Fel Nyakwaro Njiro. Nyakwaro Njiro be ni mako matin. Wuoyi mako thum ma ok yot. Kama go thum no wuoyi no ochap ni kabisa kendo wuoyi ma struggle. Mikadho ko Jajua kali wadwa. Winje a Fel Nyakwaro Njiro. Kodwa kelo ni nyingi. Kete mana kanyo. Felly Nyakwaro Njiro. Felly Nyakwaro Njiro. Producer. Juogi chuda na temano. Amaru doge da chuda. Felly. Magi jok mwa kelo nu. Felly Engineer. Live Dream Studio. One climax mara. Omera gik mabeyo yudre. Climax mara Fel Nyakwaro Njiro. Mano Felly Engineer. Ini mabalo nyala kofia. Kai koro ha. Wakati konyo dio siyapana ini kori ninika. Imija climax. Owo kure ndani ya live dream. Wakati kiwa picha moro ini kori. Koro
wawinjo ka thumbe nitiere kama beyo sana. sana. To en mana ni nikech joluo pok ong'eyo kuonde ma thumbe wawuoke. Yes. Emomiyo kawuono wawuotho Life Dream Studio mondo wanyisu kuonde ma thumbe mabeyo mek joluo. Joma loso thumbe gi, jikon, ma waluongo ni jikon, kuma itede, ikete chumbi. Biluwe kachumbari. Kachumbari. Bichaki luwe mudhari. Giluwe mudhari pesa. Mudhari. Wan kendo wan gi jothumbe mamoko. Wasani mosewuok ka ng'eny ok anyal kwano gite. Wan gi ng'ato ne Peter Kowino. Peter Kowino go thum. Ok owuoyi matugo. Owuoyi mago koni gi koni lakini ogo thum. Iluongo no Peter Kowino wang' chando wich dhiang'. Winjo gi iti gima Peter Kowino timo. Wang' chando wich mara koni mara kocha. Life Dream Studios pod wamiyo thumbe mek upcoming artist ma Kenya ka kendo mawuok kanya Life Dream Studio mawuok ka joluo. Joluo waombo mondo wa support our music so that wasani mekwa kik struggle kaka producer wacho, because en gima tek sana mondo ng'ato dhi e jua kali to wer to entertain, at the end of the day ok oyud gimochamo. Kidhi e skiza kacha ka nitie thumb jaluo momori, dhi kacha iketh kaka skiza tune. Ok ochuno ni nyaka iwinj thumbe maoko mondo imo. Nyaka thumbe mekwa ng'eny mapok iwinjo manyalo mori. Koro momiyo kawuono wantie Life Dream Studio mondo wakel ni gik mwaloso maber. Felly Engineer. To pok wawinjo gospel miloso gospel. Lakini ka Nyasaye kuom matimre. Gospel nitiere kendo wan gi gospel mabeyo. Wan gi ja gospel mama matiyo matek kabisa, chunye ohere kabisa. En mama matiyo matek. Iluonge ni Susan Bonyo tiyo matek nikech gin mine mochiwore mondo yal wach Jehova. Tadieri samower to kata ipe ka in gi roho to nyaka ipong'. Iwinjo ka koro gilor. To ka in gi juogi to juogi nyaka sandi. Juogi nyaka sandi. Wawinje. Gospel mang'eny mawuok Life Dream Studio, one of the studios
kibiro ka to gospel, rumba, ohangla, thumbe mang'eny mibro yudo. All genre of music, wawacho kamano. To be kibiro ka, our objective en mar mondo miyo Luo music oyud garage online. Mondo giwinjre nyaka e pinje maoko gi joluo man oko. Kakoro watieko survey wa makawuono e Life Dream Studio, dwa mondo uyudwa kata uyud Life Dream Studio e channels mekgi, to ere kaka wanyalo yudogi, ere kaka wanyalo yudo thumbegi, ere kaka wanyalo connect kodgi, ere kaka in jathum inyalo record e Life Dream Studio, to be en pesa adi mondo thumba ochop kuom producer. Koro mago ema watieko go e sama sani, to dwa mondo kin jathum kik ibed e ot, nitiere production ka. Wabro ng'iyo production ni kanye inyalo record nadi gi mamoko. Koro we wawinj kuom Felly Engineer. Ere kaka wasanii madwaro biro record Life Dream Studio nyalo biro ka, to recording en pesa di, management en pesa di, directive en pesa di, video en pesa di, to be wanyalo yudo unadi e YouTube channel. Yani mbui. Wanyalo yudo unadi e mbui. Nade. Ya, koro gimupenjo ber. Life Dream Studio watiyo koa okinyi waiko saa ariyo gokinyi waloro saa 4 otieno. Wow. Mano Life Dream Studio. Yani wasanii ni mana kae nyaka. Wasanii ni ka from saa 2 okinyi nyaka saa 4 otieno. Mano mokwongo. Mar ariyo, Life Dream Studio pod nengo wachuok. Nikech wadwa ni mondo wagol wasanii piny kwa kelo malo. Ka gisechopo malo eka kendo wamedo nengo. Ok wabi medo nengo. Mana ka koro saa oromo ni bro medi to bro medo to kum sani. Warekod wer gi pesa matin kabisa, just 5,000. Elufa beach kama kende. To track mari wuok. To elufa beach ni msanii biro kode cash koso nitie kaka ichule. To wadwoga ni msanii chulo thum diriyo. Nikech iyudo ni nweng'o pogore. Mano 25. Samo biro to nyalo biro gi nus mar pesa no 2,500. To kendo kotieko to tieko gi 2,500. 2,500 diriyo en 5,000. To thumbi wuok thum maler. Aya, period mar thum ma Life Dream tieko gi thum is 2 weeks. Wigi ariyo. Mondo tem mondo ikaw thumbi. Mano en recording gi mastering. Yeah, everything. Mano just one track. To mano audio. Ibiro mano audio. Yes. Kapo ni biro ni gwadwa golo album. To album bro tegemea ni gin wenda di. Album masani wagolo per track wagolo 5,000. Koro ka in gi wenda auchiel mano is 30,000. To 30,000 adiri ka ir kode. Wanyalo winjore be imiwa 25. Wanyalo gado ni koro nikech golo thumbe mang'eny. Nikech golo mang'eny. Koro ibiro miwa 25. Iwinjo. To thum ma ng'ato golo album ka odwa achiel. To wase release ni thumbi. Chieng' mibiro golo thum, mastering, kata sama wa release ni master mari, to watimo ga gimiluongo ni wadhi e social media to wakawo ga live Facebook. Wa launch. To wami CD mondo at least jopiny ong'e ni kich osechiw rasmi. Yeah. Kech wabedo gi tich matek samoro yudo ni miye ng'ato, msanii sami miye chama thum oserumo, kodhi kode tok ndalo ariyo chako gocho ni no. Ka ok odonjona maber kiang'o, koro wadwaro ga ni wami thum e 2 weeks mowuoye ma track ni. Nitiere corrections ni. Wan ga gi corrections ma sani sebiro mi record. Kanye ma pok omori. To wawinje waloso iye kaeto wamiyi thum no ni bende dhi winji. Sami dhi winje to ibiro golo complaints. Kapok 2 weeks oromo, timiyo wani kata ok odonjo maber ka odonjo maber. Koro tok mano, ema koro wabede final. To wa release gicha ka koro rumo complete. To wamigo. Mar ariyo, msanii manoko kanyo, chunye gombo wer, chunye gombo mondo gole thum, to onge fedha. Manyo e social media maro mar Life Dream Studio, Facebook, wuo kodwa kanyo, wachnwa kama intie, wabro saini, wabro konyore. Kantie namba simu be. Kaingi namba simu, kaw namba na. Namba mwatiyo go studio, 0720 70 8339. Namba mar ariyo
07 38 70 84 22. No one kendo. No one. Namba mara ya Airtel achaka nuwe kendo 0738 70 84 22. Namba machielo mabende kiyudo kamago sim te. Namba mabende chaki yudo wago 0721 yani wamaki kamora mora 88 51 60. Mani donjo live dream studio. To email address marwa mara iluongo ni Felly@20. Mano live dream studio jokanana mkoro wagik kuamiwa kami wacho ni mwisho wa safari. To kadiero mar winjo thumbe mek joluo live dream studio semiwa contacts mekgi ka in msanii yani ka in jathum to diher mar mondo golo thumbi moro miwero ga pile cha wasemi namba mar live dream studio to bedwa ni subscribe to channel mekwa kawaendelea kelo ni thumbe mek joluo mopogore to kendo be kwa kelo ni producers mopogore to wakelo ni yo thumbe mek gospel ohangla rumba thumbe te koro subscribe mondo saya wakelo jathum to yudo notification to ntiere like button kacha be click the like button manyiso ni ihero gima watimo to ntiere alama mar olang e bath YouTube kanyo be bonyesa tu yudwa 0723 9706 kata 0710 31 96 17. wawacho niya budho maber oketowa maber e Live Dream Studio. Wawe gi thum moa Live Dream Studio. Winjane. Chawaya.